tire karka akeli mana kama wakilo sepenyo mada penye kata poda mako riwruok gi Gachagua yo manya bedo karka e koso dong iwacho ni options mara ila nego maga rore Gachagua orewre gi Ruto okwed Ruto kama intiere twak modhi go nyime gi ochoko nyaka pach jo Azimio mamoko kuom gi osewuok kerango mataka ruo osewuok gi duond bura mare moseloko nyaka nyingi kama gintiere otwak gi jok mage to gin mane ma obet mbele ka kochomo 2027 ing'eyo ni Cleophas awinjo gima wakili Midega wacho but gima nyaka ing'e ni nyaka wang'i history oganda wa osekonyo wuoyi mawuok Masawa gi higni mang'eny mosetimore rekordgi to en ga ni kwariwore kodgi to mana kwakonyogi pok wariwore kodgi magi konyowa mwa succeed 1963 ing'eyo ni Jaramogi to gi Mboya ema noketo Kenyatta mobedo president. In fact, kiwinyo mbaka tiwacho ni wabibiru kanea to noyie nyaka offer kom ne either Jaramogi gi Mboya. To ne gi insist ni no Kenyatta ni ema nyose bede jela miuru gini. Okay? Now, ing'eyo gik manotimore bang'e no. Ing'eyo ni 2002 Jaramogi dino bedo president. Kadine Matiba gi Kibaki gi the other opposition leaders ne supporte. Ma winjruok mane nitie ne ni Jaramogi dhi bedo the presidential candidate ma the United Opposition. But jo Masawa gi nochako duogo last minute mopogore ma Jaramogi duogo mana namba 4. Okay? Now, kichaki in 2002 to Raila Amolo Odinga ni nowuok mogo piny ma wan ne wawuok kaka oganda maluo wa support Kibaki. To kuno tieko higni 2 kende to nowite oko. 2007 kano donjo under the National Accord and Reconciliation Program. Ni neno ka jo Masawa no dhi mo gang up, mo make sure ni en prime minister to onge authority. So and then ni neno kanyo chako wawuok mo stabilize serikal mar William mar Uhuru for 5 years. To gimanyo wayude nyonge. Kanyo chopo elections, ni neno ka jo Masawa pod nyo rebel modi ogocho ne Ruto. Now, one kaka jo siasa kwa analyze gini gi students mag history. To wang'iyo ni nitie gimani wacho ni othing manotimore 1969. Ma Martha Karua ncho lose bishop I think ni luonge ni there's a bishop mancho lose no wacho ni no luonge mo golo text mar oath no. Ma oath no wacho ni telo ok ne wuogi Masawa. To kowuok Masawa piny makiko biye en piny joluo. Unfortunately, oath no chalo gima pod en gima pod omako oganda mar Central nyaka sani. And any time manitigo milaro, they would rather support ng'ato to kama jaluo nitie. So nitie sani wacho ni it is possible ni gimomiyo jogi ok dwar William Ruto. Ok en ni ok gero William Ruto, to nikech Raila odhir William Ruto. To kapo ni William Ruto ne nyalo bolo Raila piny, to then gibro neno ni William Ruto rara. Gachogo makoro wacho ni Raila odhi mondo gimi support ni. Nino ka 2002 no wacho ni giero Uhuru Kenyatta kabisa. To kendo gima Uhuru Kenyatta nyiso gi gibro timo nyaka parliament. To gima gidagi mok ginya yiego kaka oganda Masawa en ni mondo gi support Raila. So anadwa na suggest ni jothurwa ni ng'ata ma pod ni dwa terowa Masawa. En ng'ama luto wa na mataro. Wuod Lang'o ni oseyie offer tiyo gi oganda maluo and ka oganda nyaka wang'iyo short term nyaka wang'iyo long term. Raila Amolo Odinga osetemo higni mang'eny but ok osebedo kotimore. Gima nyo chando chunya for a long time kata kana asewache studio ka enito Raila Amolo Odinga ni kata kandalo ne ma siasa bro rumo to bro wejo luo kanye. Okay? And aneno ka consensus biro e Luoland ni nyo wasichako wuoth madonje e serikal. Pok wadonje e tut mar serikal iye to wachiko kama wadhi donje. So therefore, kanyo wach ma AUC ni okotimore, wakawe as a blessing, mondo gi the political goodwill, gi the political power mar Raila. Waduog mondo wa negotiate further, mondo yuwuotwa gi nyiwa mondo med donjo deep into serikal. So that kachopo 2007 serikal mabro bedo formed in 2007 wabed ni one deeper kama jo Masawa nyo wuoke go ganda moko temo wuoke ne rebelka wa occupy positions go. Okay, so that William Ruto kocha kutiyo higni 5 wakaw manyalo konyo jowa
water dala, but at the same time wa prepare yowuotwa gi nyiwa mwaneno kotegno manyalaro kom dalo mabiro makata ka owadwa Midega ni neno ni obe oromo telo mar Kenya to wa make sure ni okete kamoro an go opportunity ma wuotho gi Raila 2007 an bura chiel manyalo paro ne wadhi gi Raila Rift Valley ne jodongo mag Kalenjin no bet piny dalo no William Ruto bedo president Uhuru Kenyatta bedo president pod gine ODM. I remember very well gima jodongo ma Rift Valley no nyiso jolango no nyiso Raila ni wang'eyo ni Moi jadukore kodi wedukori kode kech en jaduong' marwa kata wiye tiyo mbachni. William Ruto be wuok ni dwa bedo president to en wuodwa wadhi loso kode mondo bi support gima wakwayo ni mondo timnwa en idhi kete kamoro mondo dongre nikech wang'iyo kode mbele bang'e ka chieng' moro itieko telo. Okay? Unfortunately jowa moko no odhi odonjo mogore gi William Ruto ma finally William Ruto dugo owuok e kona mar Raila. So my view and sani en gima watim en ng'ama nitie itelo no watem mondo wadonjo mondo wabuge kwase buge to kwase donjo iye kanyo to wager yowuotwa kanyo nitie yowuotwa wan gi cabinet ministers manyose donjo gi wan gi PSS for instance internal security kuma sirikal wuon nitie PS miluongo ni Raymond Omolo wan gi minister mar treasury maen Mbadi wan gi minister mar energy. Those are critical officers, and at the same time if it is possible ni under whatever name wanyalo negotiate ma an office be created for jaduong' Raila Amolo Odinga mondo donje sirikal to one attorney general magimara wama sirikal timo to nyako chiwo advice to nyako kete lwete be nyaluo jogi obed ni nya negotiate to watemo mondo wadonje e sirikal mondo wasojowa gimo wanya yudo sani water dala to watimo mondo water dala kik warit kiny. Erokamano mana kama nitiere kar kanyo wakili penyo